Jatend migao mar arita kwe maiye Kipchumba Murkomen owacho ni manene jalup jatend piny Rigathi Gachagua keto kamarach weche mag arita ma pachoka kolose romo mabende nokelo kanyakla duolo mochung'e weche mag arita e kaunti ma Murang'a. Murkomen owacho ni nyaka Gachagua ne wuoge pachoka kodhi e piny mar Amerika kwe osebedo e pachoka. In the absence of that leader in the country, or his arrival, is a security threat, because in the last few months or weeks when he has not been around, the country has been very peaceful. Perhaps the security agencies should be prepared for a more chaotic environment as a result of his coming back to the country. Murkomen owacho ni migepe mag arita oikore mar kedo kod tulo moro amora manyalo muoche kinde ma Gachagua biro mole pachoka mano chieng' tich ang'wen jumani. Security sector is prepared to deal with any insecurity issues. The last time he was around, there were so many goons in the time of protest. We were very prepared, and every other minute the National Police Service is prepared to protect citizens and their property. Murkomen lose gwengego mag Murang'a kama bende owacho ni migao mar arita oyudo kuong mar omenda maromo shillings milion 3 e kaunti no ma Murang'a kinda pedha mabende migao mar arita ne otimo e gwenge makono kaka yo mar kedo kod kuong ma ok opuodhi e pachoka. Compromise the courts to get numerous court orders that have actually compromised the law enforcement activities in this county. An illegal and counterfeit alcohol worth over 3 million shillings, including compromise and sabotage from our own security officers, and the IG is going to take disciplinary action against them today. Murkomen bende korogolo siem ne johala mabende dhi ataro kod chike mabende noketi mag gengo mag kedo kod kuong moko puodhi e pachoka. Kowacho ni johala go ibro kawnegi okang' mager mar chik. Biggest problem here is the misuse of the alcohol distribution licenses, combining both legitimate or legal alcohol and the illegal one. There is a very notorious